joira tego. Tadwaro paro Magoha diriyo. Ndalo mane koka donje tijwa mar fwambone. Noyudo mana kaka injoje bonyo wacho ni Magoha ne Vice Chancellor ma Nairobi University. To ndalogo noyudo ka wambe koko. Yuen bro wuok kode marach ahinya. The University of Nairobi. Iluongo ni an alumni koro nyaka luonge maber the University of Nairobi. Kana donje mbalariany mokwongo Maseno. Wambe ne wan gi manosenindo Frederick Onyango Ngao. Professor of Physics. To ndalo mane wantiere mane atimo tijwa mokoro watiyo mar fwamboni. Ne kidhie bura magibete milongo ni mar Vice Chancellors mandalogo mosenindo Professor Magoha emane chairman mar Vice Chancellors to ne wacho ni e bura kanyo ne ginyawuoyo ji ariyo kende kech gine mane gisomo gik ma jowete gi nokosomo koro kane gine bura na to gima giwache ma ji timo ang'owa ema winjo to gine giwacho ni tijni ok en tich misayo wagodo nikech wan jok makata kaka wuono waketo barua ni wawe tijni to ok nya tieko hours kata dakika kapok tich machielo timo ang'owa oyudore. Koro mano nyisi ni mano e kit ng'at ma watimo ang'owa ma wawito. Mar ariyo ni neno ka nyicho donjo kata wach mar penjo ido ka ndalogo ne jopiny wecho moko matek ahinya wach mar kwalo penjni. To kano donjo tineno kaka nogore gi ji mowacho ni kata cartels kata jok manche uso buge onge ng'ama biro luoro nikech mokwongo en ok ja siasa, onge capital mokele siasa, en mare ne en mana tije no ihere ok ihere to nyaka itim ang'owa iyie gi gima owachono. To kane ngire Magoha ne wuok e ministry makoro nyocho wuok ka sirikal manyien ni obiro. Ing'eni thoth tin ji manyaga wacho ni an kana chwanyi to ng'wonna ambe kama ni koso na ang'wononi ene achiel kuom jok manowe tich manokwayo jopiny kapok owuok e ofis mowacho ni kadine bed ni nanyono tiendi kata ka in ni nyono mara to wawere nikech kar tich ikia tich chal nade. Koro mano ji matin kabisa manyalo timo mano ero. To gimachielo en ni kanineno kanomiye tich mare koro mar waziri ni ndalo manodhi mbele mar wajumbe mondo puodhe. To ka wajumbe no penje gik moko mano olure gi nit owuok got Ramogi to odhi timo ne jogamo to nodwoko gi maber ni an kana biro ka ok nomiye tich nikech na jaluo. To kanomiye tich nikech na jaluo to kauru tijuno nikech anaparo ni kabiro tabiro tiyo ne jopiny. Abiro loko ngima mar ji temana kaka biro ka. Taparo ni magi gik monego ang'e nikech owewa sama sirikal manyien manitiere ni kamora mora madhiye to pangonwa ji kanyisowa ni jounwa miyo ji makama tich. Aparo ni magi gik makata ka ngire Magoha owewa to magi gik monego bed ni wang'iyo kwa reflect chien ni to ang'o mabeyo manopuonjowa manonyisowa ni mondo watim. To kata king'iyo kar somo aparo ni standards manoketo ne wacho ga ni wuoche moweyo mondo mi ng'ato bi orwak wuochego to kanka wachoki kisungu kanchi ng'ie mbui ng'eni mbui to ndiko gik moko te mbui no wacho mabe ni ngire Magoha dhi to ng'ama nyocho mi kare kanyo to clown kene chomacho mang'ano te badori chomacho mang'ano te jowinjo wong'e wacho niya magi gik momiyo kata kowewa tapani kata kamoninde onyalo lokore kong'iyo gik manyocho loso discipline mancho kele education sector sani koro wawuoye wach kwalo penj gik moko ikore sani nyithindo madhi junior secondary donjo kata buge nyocha kano launch